Kode County ma Kisumu, manager mar boma ma Kisumu Abala Wanga omedo siro chenro matend county no ni godo mar gero udi ma nyasani. Abala loso kowacho ni iketo maine gero udi manyien ma nyasani kadak ma Milimani kendo nyaka muk udi 162 manoger kanyo e yor machon. Wacho ni gedo no winjore okaw thuolo ma dweche 18 kendo idhi ger udi manigi kuonde nindo 2 kod mago mantie kod kuonde nindo 3. Ngire Professor Peter Nyang'nyong brobet ka tich ang'wen gin gi jatend jo NSSF gi board mare gibro keto miseka mondo ger ute 164 ute 108 brobet bedrooms 2 ute 54 bedrooms 3 man gi servant quarters. Kae koro wa restrict ok inyal gero ute mang'eny nikech ka Milimani etend Ngire Nyang'nyong kotieko to wabro bet gi housing schemes karibu 10. Ng'eni Shauri Moyo Lumumba nitie housing scheme dhi mbele, ute ne kanyo machon neno kwase lokoge. Anderson dhi mbele, Kasembo dhi mbele, Ondiek bende kwa tiekre gweche assembly magi sign dhi mbele. Kidhi NHC ibro yudo ka Kanyakwar dhi mbele. Kidak Kaloleni e ot machon to ng'ato biro tini wuon title deed to dwagero ute floors 8 kata 10 to nyisi ni floors 3 mokwongo gin magi tidhi keto ute mabeyo man gi choche koro inyalo kawo moko to mok rent kwa Kaloleni to warie Obunga wadwa transform slum giluongo ni kizungu ni urban regeneration lero city e yo maber gi ute manyien.